Kenya kendo lero wacho ni kisungu kubwa director pod temo paro wach peninsula chano so me geography so me history como tiere karka githoth ahinya Pascal ntiere ting ma nomedo dhiro ahinya ne joma tindo ikinde ma wantiere higa mar 2015 ahinya kano lemo piny Kenya nikech nok en piny Kenya kende wuok out dhi Uganda dhi e piny mar Central Africa Republic kendo otene achiel ne ojende mondo ojende otim gimoro achiel mar ojende nomedo thiro bende weche maga iwacho ni akwede mag dhoudi kata weche mag tribalism mantiere karka weche mag mibadhi ikinde gi duto nyaka sani iparo ni papa kama oninde omor gi kama piny Kenya ntiere sani okapar ni Papa Francisco kumoninde omor gi piny Kenya sani nikech William deko mulo matin kane wan gi wacho na lecha protest matin e weche usuru higa mosekalo to Pope nowuok makendo o address roere to nyiso gi ni jodog chien matin to ji opar gima nonyiso gi kano biro ka e higa mar Parayo Parga Beach to nyiso gi ni nowacho gi kisungu ni corruption is a path to death kendo chako nuoyo ne gini wan kaka rowere wan gi teko mar loko piny but gimomiyo ok wanyal loko piny ni ok wariwre ineno kila ng'ato wuoyo e kona mare kila ng'ato nigi idea mare mopogore but ineno ka en odwa ni jobi kanyakla wan kaka yudhe wabi kanyakla to wabed gi agenda achiel manyalo loko piny to kapok adonje matut e penjo mipenjo nono tadwa na aler matin mondo wang'e ni Pope Francis en ng'a nise penjo ni kikompare Pope John Paul II Pope Benedict XVI to kendi chaki compare Pope Francisco koro ji adek gi king'iyo gi gin jok man opogre kichako analyze kanisa to nego beni ng'iyo ni papa gi negi ya kanye kineno Pope John Paul II no wuok Poland mano Europe king'iyo Pope Benedict no wuok Germany mano Europe king'iyo Pope Francis owuok Argentina king'iyo Europe Poland gi Europe osebedo ka oro popes mang'eny osebedo ka wuok Europe but tie gima kendo pogre ilongo ni akiani wacho ni intellectual understanding of the church margi kaka ging'e kanisa beno pogre emineno ka ng'ato wuoye e Pope John Paul kiwacho ni nopuonjo ji the what nikech obiro ka ne nitie gimoro niluongo ni Second Vatican Council noluong gi Pope John the 23rd ma ena document moro ma pok nobedo implemented e kanisa koro kano biro to ji pod ne kiania document ni wacha koro John Paul ko biro to koro chako lero ni ging'ena enang'o lakini ok nong'is ji ni the why question ok no answer koro ka Benedict ji wacho ni was a scholar ne ng'at manegi understanding matut mar kanisa koro kineno kata ndiko Mek Benedict en ndiko matut ok enena weche miwacha to ji dhi mbele en onyalo kawo document mu explain why do we believe ineno ang'o miyo jokopere gin jokopere tang'o miyo nyaka akia kaka nyalo wache malong'o mondo wuogi the why question Pope Benedict ne answer to gima notame ne en ni ere kaka koro waseng'e momiyo wan jokopere wang'e momiyo wan gi yie lakini ere kaka wanyalo keto yie tim koro wan kaka jo Afrika kendo king'iyo gi kuma Pope noa iluongo ni South America ngima wao kopogre ahinya experiences wabi kopogre ahinya koro kapo Francis biro to en kaka wanyalo we can live this faith koro biro explain nikech not yoga gi yudhe to Pope Francis kata kapok obet Pope
en ok noti kineno e kanisa wa kae kineno mtokni ma watiyo go gi mtokni madongo dongo ma jok be kineno udi ma glory kaka deka wacho ni glory kineno udi ma jowa odak gi udi ma madongo dongo to kineno Pope Francis kineno biro gi approach mopogre eno koni ma okeyo monego beni wadhi watiyo ne jok modhier jok ma migrants iwacho na dicha modar to kineno ngima wa gi gima kaka jok ma wasavu ok inyal compare kodi no ka Pope Francis biro to Pope Francis wacho ni iye wani onego beni en iye ma jogi te kabire kila ngato feel welcome ineno kodi no nikech kanisa ma kopere mar Catholic en kanisa mar tradition mar chike koro ko biro to koni kik wang'e chike kende en ka konya lokelo ji te emino ka yude koro donje to koro Pope Francis nong'e maber ni mbele kae lokruok ok nyal biro e jok ma dongo logo ni elders kata awach kata ni bishop wa mantie nikech gin noket gi bishops ka gin kanisa ne nentie e chike gi e traditions gi koro mondo gi lokre ok yot koro generation mane manyalo lokre en mar youth emomiyo noluongo gi machiegni nikech kanisa ma biro ni kanisa ma mbele dibedo kanisa mopogre en kanisa mar Deka en kanisa mar Pascal en kanisa mar Cleophas en kanisa mar Sister Jacinta kai to wan jok makoro wenge osetimre nade oseyawre koro mane kanisa makoro Katholiko ochim koro ji nyaka paro nyaka yawre erokamano ahinya